nyime ni migawo mar arita koro dwaro mondo mi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ochopi e apise migawo mar arita ma pacho ka mondo ochwal neno ma en go ewi weche manowacho ni piny owacho geto aluora mar God Kenya gi kuong' man, gi kuong' man kod kwiri kaka yo mar duoko piny kwan margi. Jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo e oboke mare oseyo Gachagua kuom fuong'o wechego kowacho ni piny owacho ema osebedo e ong'ala manyime e kedo gi kuong' makelo midhiero ne oganda kendo ok owinjore Gachagua fuong' weche ma kamago. En oboke ma ondiki gi migawo mar arita ma ndalo achiel bang' mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua fuong'o weche moko e kinde mane oyuore lamo odira mokadho. E twak mare e altar kinde lamono, Gachagua ne olieko ni piny owacho ni kod ageta mar chwalo kuong' man kod kwiri e alwora mar God Kenya kaka yor duoko piny kwan jodak makono. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wata hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. E oboke mare mogol kawuono, jagoro mong'iyore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oseyo Gachagua kuom weche mane okiro kowacho ni gin weche ma ok owinjore wach gi jal ma osebedo e achiel kuom kombe mamalo e pacho kae kendo ong'eyo kaka itayo sirikal. Omolo wacho ni piny owacho ni kod chenro mar kedo kod kuong' ma ok opwodhi ok mana e alwora mar God Kenya kende to e pacho ka mangima. Gachagua owuoyo bang' kuong' ma ok opwodhi nego ji adek e gwenge ma Nakuru ka Omolo koro oseyo Gachagua kuom tiyo gi wach kuong' e goyo siasa mar alwora mar God Kenya. Olero ni piny owacho onge gi orak mar chwalo kuong' e gwenge, omiyo ok onyal chwalo kuong' ma ok opwodhi e alwora mar God Kenya kaka Gachagua lieko ka koro singo ni piny owacho biro dhi nyime gi goyo peksen e ohelni mag kuong' ma itimo tok chik, chenro mane gichako dwe mar adek higani monywando bede migepe maromo 10. Okwayo Gachagua mondo omi ochwal neno ma en go kotenore gi weche manowacho e apise migawono. Ka bende okwayo oganda jo Kenya mondo omi kik donjre e math ma asasa e kindegi mag nyasi kendo gikwep tiyo gi kuong' ma iuso tok chik.